Ramogi in bende nyalo miya pachi kotenore kod lipodno. En kinde makare mar dwaro chako twak machal kamano koso oyo giriti nyaka gitiek tam margi mokwongo. Ariyo adek auchiel nono kata mana e kuonde mopogore opogore mag tudruok abedo gi thuolo mar somo. Kapod wantiere weche mag doho. Doho mamalo ogolo chik makumo obila kuom mako kata dayo dho josiasa abich machiegni kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaachiel gi jotich magi e weche mag siayo ng'anyo mag Gen Z dwe mar 6/7 higani. Mabiro thuolo machuok kende bang' apis jatend jomin buche ODPP podho kwayo mar bad migawo mar okwach kich madonjo ne josiasa adek machiegni kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod ketho mar siayo chano kaachiel gi siro ng'anyo mar rowere mag Gen Z mane omonjo od bura mamalo tarik 25 dwe mar 6 higani. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, ODPP wacho ni gin kod neno moromo mar mako bura ne jaod bura ma Embakasi North John Gakuya, nyawadgi Embakasi Central Meja Donk kod George Theuri. Midhiero mag jalup jatend piny Rigathi Gachagua medo buorore ka koth bang' jatend jomin wach Patrick Ingonga podho chenro mar donjo ne josiasa adek machiegni kode. E oboke mane ochwal ne ute fwambo, apis jomin wach ODPP opodho kwayo ma jatend okwach kich Ibrahim Amin mar mako bura ne jaod bura ma Embakasi North James Gakuya, jaod bura ma Embakasi Central Benjamin Gadhiru mong'ere kaka Meja Dong kod jaod bura machon ma Embakasi West George Theuri. Kaluwore kod ODPP nitiere neno moromo matudo jotelogo kod ketho mar siayo, chano tulo kaachiel kod siro ng'anyo e kinde ng'anyo mag Gen Z. Mopogore gi siayo kata siro ng'anyo mag rowere mag Gen Z, ODPP bende dwaro mondo donjne jotelogo kod ketho mar luoko pesa. Mamoko ma bende idhi chwalo e doho kod ketho mar siayo ng'anyo gin jang'ad rieko ne Gachagua Ngunjiri Wambugu kod jating' ndai mare Pius Munene. Magi timore odiochieng' achiel kende bang' jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki nyiso komiti mar od bura mochung' ne arita ni sirikal dhi kawo okang' mager ne josiasa mane otemo loko loch tarik 25 dwe mar 6 e higani e kinde ng'anyo mag Gen Z. High-level prosecutions will ensue any time from now, of including political leaders who financed, and we have evidence they financed people to loot shops, to kill Kenyans, expose them to danger, and we cannot countenance the kind of mayhem we saw in July and June. Kindiki ne onyiso komitino ma otelne kod jaod bura ma Narok West Gabriel Tongoyo ni ne nitiere chenro machielo mar wang'o od bura bang' ng'anyo mar tarik 25 dwe mar 6 higani kaachiel gi monjo kar jot maduong' ma jatend piny State House. They were not coming to demonstrate and ask for the finance bill not to be passed. They were coming to cause grave harm. Because if we overthrow constitutional institutions like parliament, judiciary, the executive, we have no country. The things we are discussing here, we will not have even this discussion where a parliamentary committee is grilling the security minister, because the country will not be there in the first place. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua korka korete ne oseyo sirikal kuom tiyo kod DCI kod ODPP e sando josiasa machiegni kode e chwalo ajenda mag siasa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.